Oganda manueng'o gi ni piny e gwenge ma Kaluo dwaro mondo mi piny owacho oket okenge mag siro chenro magi mag ndikruok kod chudo e okumba mar thieth mar SHA. Oganda e gwenge ma Nyatike, kaunti ma Migori, oloso wi midhiero ma okwako yot mar oganda donjo e okumbano, kendo achiel kuom kwayo en bedo kod yo motegno mar chudo kidam kidam. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Chenrono mandiko oganda e okumbano mar thieth maonge kaka Social Health Authority kata SHA dhi nyime e kaunti ma Migori e kinde ma lipot yango ni mana maromo oganda atamalo 40 kende e kaunti ma Migori ema osendikore e okumbani mar thieth. Kweth mawuok e migawo mar thieth ne odhi nyime kod ndiko ji e okumbani mar thieth e kinde piche dhul mane obagi e sab-kaunti ma Nyatike kod riwruok mong'ere kaka Lawi Jaoko Foundation. Chenro ni mandiko ji e SHA ma migawo ni mar thieth timo ka otende kod Lawi Jaoko Foundation ne omiyo oganda thuolo mandikore e okumbani mar thieth. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni maromo atamalo 50 mag oganda pod tiyo kod pesa ching kadhi thieth nikech gionge kod okumbano mar thieth. Kana onge sa kasa ma wuoda nitiere an gi wuoda ni Makongo. Ene madhi aywak ne Makongo kawuono tawinjo kaol. Kawuono tuo ni obemba. Koro sendina adhi akwaye ko en go ote adhi e osiptal. Ko onge go athothona. Mine to ahinya mago ma igi oniang' to onge nyalo maromo 25 bende ne ochulnegi okumbano mar thieth kod Lawi Jaoko Foundation. Waduoko ne erokamano ne kony momiyowa mar ng'adonwa SHA omed dhi mbele kendo omed konyo jomoko. Dwaro konyruok mar thieth. Ka unyalo miya ago erokamano kuom kuyie kaka neno useyiena mondo adhi athiedhra. Ka utiyo tijni umed konyo ji mang'eny kata ok an kenda. Owacho ni SHA registration mar SHA okose dhi maber e Miuru Ward ka kaluwore ni samoro ji ok ong'eyo ber mar SHA. Akwayo ni kata mana leaders mamoko, jotelo mamoko bende okonya e yorni mondo gine kaka inyalo konyo jogo ma ok nyal. Kata bed ni oganda dhi nyime kod ndikore e chenro ni mar SHA, ywak maduong' en chudo. Ka thoth giwacho ni ber ka piny owacho koro duogo chenro mar chudo mar dwe ka dwe kaka ne itimo e kinde mokalo. Bedo kod SHA kendo ang'eyo gima SHA en gima ber kendo okonyowa. To gima nakwayo sirikal kuom SHA ni SHA oketo malo kabisa. Onego bed ne kana ichule dwe to ne bet at least ne nyalo miyo joma yuto gi ne piny ne bet nyalo yudo kaka chulo. To kaluwore gi nweng'owa ji mang'eny ok nyalo yudo pesa michulo e higa. Omiyo nokwayo sirikal ong'iane kanyo yo manyiwa chudogo pole pole cha, manyiwa chudogo mos mos cha, mondo giduoknwago mondo ng'ato ka ng'ato yudo gimoro matin e dwe to nyalo diro, ka ng'ato yudo gimoro matin e odiechieng' to nyalo diro e akaont mare mar SHA. Bende giwacho ni ber ka omenda ma ichulo mar SHA dwe ka dwe bende iduoko piny ne jogo ma nweng'o gi ni piny. Ka jogo iko ma ikgi oniang' bende ber ka koro piny owacho koro biro kod chenro mar jalogi e chulo SHA. Nyiswa ni wachulo 650 mano per month. E dwe okonwa ni wachulo e dwe 650, e higa okonwa ni wachulo 7,800. To ne wakwayo sirikal ni pesa mondiknwa mwachulo e dwe SHA ni ong'eny ahinya. No, ka inyalo ketnwago kata gimoro around 400 nyalo bedo maber nikech wan wago ohala matindo tindo. Gikona ni dwe ka dwe agol siling 100. Koro Nyasaye wuon ema nomiya. Ka wuoda nomiya adhi chulo. Akwayo sirikal ni mine madongo go gisebedo koka ginyal nikech sani thoth joma tindo iyudo ka ting'o ingowa nikech mine go iyudo ka mine madongo go gibedo mond liete. Kasto wan be wan kaka jowuotgi wan gi majukumu magwa. Ne wakwayo sirikal ni ka ginyalo yie to ginyalo kawo mine madongo go gikaw ting'. George Juma, Ramogi TV, Migori.